chunya ogwedhore kuom warruok. Warruok notimra na e piny Suba ka an kod pek masetime neno pile. Kendo seche duto kuluongo janeno ajang'iyoga chieng'. Kaneno ka chieng' digni to awacho ooyo achung' atim neno warruok mane ko mar chung'. To e piny Suba kuno narade kod pek mang'eny. Kendo kaka nonyuola ne an koth chandruok. Nyasaye noana malo moyuora molawa kod gimiluongo ni Yesu Kristo. Amen. Sama ne warruok nobiro ira, noyudo ka nyathi ma higa 11 to jochiende mag kulme nogodo kuome. To warruok nolawo chiendego mojuko. Yesu Kristo. Amen. Kuom mano ok dakal leo makayudo thuolo mar timo neno warruok manigo mar chuny. Yesu Kristo. Amen. Kendo Nyasaye nolawa ka an ng'ama osewuotho mang'eny. Ne an ochot. Warruok mar nego mar chuny nogolo juogi mar ochot kuoma. Ma Nyasaye nosiemona piny thura piny kaga mondo aduog ada. Yesu Kristo. Amen. Agone warruok erokamano. Kendo sama ne an e pinyno kapok aduogo, to Nyasaye nosiemona ni kono ema chiemo ni dagie kod ema chiemo no ikie. Kendo nowacho koda weche moko ka an e nyithii. Yesu Kristo. Amen. Kawuono to katim neno warruok kayo adakiko adoni winja akikogi. Yesu Kristo. Amen. Aruwe kod neno loch. Amen. Amen. Iti Nyasaye en jaloch. Amen. Kendo ndiko mar wach ne chopo kare mondiki e muma mar Fweny 19 matinda 11 mawacho kaka oseor malaika. Yesu Kristo. Amen. Oseor malaika no. To malaika no kubiro to gotum no kuno. Jal moro machielo koneno koidho faras marachar. To nyinge to iluongo ni jal migeno. Jowadwa jal migeno no osemiya geno. Kata ka naduogo e piny ka aneno ka Nyasaye nosechung' koda. Ni jochiende mag kuong' mane lawa mag dhier manotama somo. Agone Nyasaye kono kuom nyologi e bwo tienda piny. Kendo ka winjo ka jatich Nyasaye wacho ni kech to onge. Yesu Kristo. Adwo kech chunya to adier ok ane kech. Kech to nokayowa chien ne waneno kech. Yesu Kristo. Kendo an agombo gi dhier maduong' to gima nokonya nwang' chuny maler mokimak josigu gi weteni. Yesu Kristo. Agone Nyasaye maduong' erokamano ma notimona ng'wono mar warruok to chunya ma nyaka kod ageno chamo gi mosiko nyaka chieng'. Yesu Kristo. Ok adwar timo neno ka digiek taneno ka janeno chung' buta to wamiye thuolo nikech an taneno ka loch nitie. Yesu Kristo. Kendo kata kanyo wadhi e ot jal mochung' buta ne wating'o Nyasachwa malo kendo Nyasaye ma jakuod wi jasik. Nyasaye mondo ogwedh. Amen. Amen. Nyasaye mono siemo na kanisa ni moko na nini moni doje kanisa kana si wuotho gi pesa na te gi mwandu na gema na do mi obi mano do mi oda pa kuye. Amen. To da ka mugi ka Nyasaye ko ni ka ko riseti ugi gi mjema ko ndoge ku nyalo chama. Oro kana oluwa ka kanisa ni ko tamu na kwende moko mane bidi mang'eny kanisa kada ko ni kaka kama Nyasaye ni wakati wa bima kata kapo to bi ka kanisa ke chato ko ema ko na do ka ne wangu pa kuye. Amen. Ora kada bi kanisa ni to puonj mane jodongo mag puonjwa nomiyo ka donjo na tako Yesu karani nyalite momiyo gitimore na kwa karani ka kani puonja ka muti nusu changa gima puonji ko ani mani choma onge ki mana time mana ni puonjo ka muti nusu sai ke siemo na mana gima ni puonja ka kwa Yesu kana ko de ko kamano ngono no jako timo na ngono mana sela ko kana ne roto no kanyale yo to ko kana bire ye ka to be ko chunya nu chaku wo be ngono lu chaku ka jani ha uma makoro he kata mana to Nyasaye no timo na ngono mo ko na nyolo mana se ko bo yiki ka wono no mi ai waro ka kwa Amen. Hata mole nime to mono mano timo na ko ni ko ka mte nyaka ya siku sata manyocha mueli ama moko be nyocha pero na kwa Nyasaye iwa tunije chimara tumi tunije abito ne denga kwa sako ne ni kimite ni sio mu ko mbaka ni Yesu Kristo kama na donyecha hiyo ka Yesu mani wolo
Amen. Hata ngore ninu kwa ngoro mano timo na mano chuno nyaka miyo ma ka uono ne kaka poko do dala na nyaka dalo ni kanisa. No biro kwa ni kanisa ya dala. Mo pe o misa ni na sema yeye ni kanisa uno. Ka uo bicho to Yesu pa yuwe na pe ni ko kanisa to kuna. Ni ya sayo biro ne no ka uo bicho le ka biro dala. Do gi mote me ba biro ni so ni ya sayo se do. Amen. Oh na wi ka mo ko ma chu ma ko ni Yesu bara intie ke ni nyalo. Ora na ko mana ero kamano ni kanisa duto mama kwa nyala magi kone achopo achabo. Amen. Achaba ko ni minero kamano. Ni mene mano biro na yako sitar kumana akonyo rai. Makoro sama dito ka kisa nyaka yo kumana ngo ko ni ko kanisa uni jana nyaka mo ko ni mabeli na ni. Tako ni awon kanisa ni mama hera tugi waro pe minda. Amen. Achaba ko ni minero nyaka na ko nyalo ni minero sipo le male mo ban wat sai mano wacha. Kan ko na mo bi wat sai ma kanisa ni kala binyalo hera le mati kamano. Ni ma nyaka daka mu ki manyo le bibire chokwo. Achaba ko ero kamano wono ma sai mo ni ko. Amen. Malo chona, papa ni mata ni ko lo de lo ni mata kane no ko selo. Amen.